masira machele ni ji aboro wito ngimagi masira mar apaya gwenge ma Korompoi County ma Kajiado tok lori moro mane iriembe ng'we irititi tuomo nyamburko moro mane nigi jowuoth e iye. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, jodak mag gwengego dwaro mondo piny owacho keto okenge makare manyalo konyo geng'o masiche mag apaya e kinde mabiro. En masira ma pod oweyo jodak gi lit kod kuyo kendo ma e chal mar wang' apaya ma Kitengela na Manga e gwenge ma Korompoi County ma Kajiado. Kama ji aboro nowito ngimagi tok lori tuomore kod nyamburko moro mar Nailepu Sacco. Kaluwore gi joneno, dereba mar lori no ne riembo e ng'we irititi kendo ne temo kadho nyamburko machielo manowuok e boma ma Isinya kochimo Kitengela. Kanyo emano tuome nyamburko no kendo kelo masira makamano. Nimepata kuna jam sana. So nikaeka gari yangu kando kukuja. Sasa kukuja hapo nikasaidia, nikaona mwili mingi wako chini na tumesaidia kubeba wale wenye wamekufa. Tumeweka hapo kwa gari ya polisi na hii accident ni mbaya sana. The accident this happened that the driver of the said lorry failed to keep his proper traffic lane, hence causing head-on collision with a matatu. Komanda marobila e sub-county ma Isinya Simon Lokitari nochiwo lero ewi masirano kowacho ni ji auchiel nowito ngimagi kanyo ka ng'at achiel nowito ngimane kinde mane gichopo kode e kar thieth ma Saitoti. Dreba mar matatu no bende nowito ngimane bang'e e kinde mane oyudo thieth. I got the information kupitia mtu wa pikipiki ambaye ameniuliza kama nina habari kuna ujumbe umetokea kuhusu ajali mbaya kule Saitoti. So kuanzia hapo basi nikatoka nyumbani mbio na kufika nikadhibitisha kwamba kulikuwa na ajali na bahati mbaya mke wangu ametuacha kupitia ajali hiyo. It's very unfortunate na tunaomba Mungu tu atusaidie kwa sababu ni pigo ambalo hakuna mtu ataweza kuziba nafasi hiyo. At the scene we collected 6 bodies. 2 men and 4 women. Now, the casualties were taken to Saitoti Hospital, and the report that we are getting, the driver of the matatu, at the moment, ameaga dunia. Jodak e gwenge ma Korompoi koro dwaro mondo mi piny owacho donjre maketo kenge mag neno ni oket rang'uk ng'wech kata bumps e apaya no kaka achiel kuom yore mag konyo geng'o masira mag apaya. Ji aboro mamoko bende noyudo hinyruok kaluwore gi masira no kendo nyaka sani giyudo thieth e kuonde thieth mopogore opogore e boma ma Kitengela. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Gin weche malit ahinya masira go kwayo mondo Nyasaye oket chunygi kama okwe ka bende hocho makende ne familia go duto te. Komachiel ni duol mochung' ne yiero pacho ka olanda yanga ni yiero duto madundo ibiro tim chieng' tarik 27 dwe mar